yawa yanga nyakoro mga joanga jumane ne tamarari omoko kuom skunde pod ntiere kod midhiero makidek nguko somo. Lai mar somo mar CBC bende poko mako mache thoth skunde mapachoka kaluwore ne piny owacho poko tieko ndiko jopuonj. Oro pok mar omenda ewi nyathi ka nyathi chiwo buge kind ng'ikruok mamoko. E skul kaka Ombaka Primary mantiere kaunti ma Kisumu, ng'ikruok giduto medore kod achiedh nade mag oula ka koro somo kidek ng'ukore chutho e skulno kaka Simfroz Okinda leronwa. Skunde yawa yanga jumani ne chakruok mar tam mar ariyo mar somo. Kata kamano en somo mayete kaluwore kod ng'ikruok mathoth ma koro luoro jopuonjre kod skunde e gwenge mopogore opogore pachoka. Ma en skund primar mar Ombaka mantiere i kaunti ma Kisumu. Kit lwala mantiere skunde ni lidho ni chandruok ma jopuonj kod jopuonjre kaloe. Diero to mukore, choche bendo pong du ka moko kuomgi dhi ka podho. Chal mar skund ni koro medo kethore kaluwore kod koth mosebedo ka chwe gi oula mapek. Classroom mantie en classroom ma noger chon ma dierode okethore omukore koro bo mukore ma okoromo mondo nyithindo osome. Bedo ni skuni bende ma itiyogo kaka kar jot mar joma oula odare miechgi omedo ne skuni midhiero ka thoth jopuonjre onge kata nyalo mar chulo moko kuom omenda manyalo siro sombgi. Nyocha jonyuol nyocha odak e skul kae ne gibiro gi jambgi, gibiro gi mwandu gi e skul kae. Ne gitiyo gi choche wago e yo moko winjore, masani choche wago dhi adhiya ka pong', makoro aluor nikech nyithinda dhi koso kata choma gidhiye. Nikech jonyuol gogo gi be ma pino dare miechgi, gionge kuonde ma gidage, koro otama kata kaka dang' akwa gi pesa ma pidhogo nyithindo e skul. Mana kaka skunde mamoko, skundni poko yudo sir duto ne somo mar CBC. Kuom somo 14 ma sirikal nogolo ni mondo puonj nyithindo, osekelo mana buge 6 kende. To moko kuom buge 6 mokel nokel ka skul iloro tam 1. Koro tiende ni wadhi chako tiyo kodgi tam. E juma mokalo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nosingo mar chulo jopuonj mag junior secondary kapok ochopo giko dweni. We are paid 50%, and I said sorry for the ones we have not paid because we were getting the necessary required information from the field. The specific date they reported before we pay. Money is available for that with Teacher Service Commission. So I undertook that before the end of the month we should be able to have paid all our teachers. Skund primar mar Ombaka nyiso picha mar chal mar thoth skunde mag piny owacho. Kayuak maduong' mar jopuonj kod jonyuol en ni mondo piny owacho tim mapiyo e rieyo somo e skunde mage mondo chiw thuolo makare ne jopuonjregi e piem kod jowadgi e skunde mag ji giwegi. Simfroz Okinda, Ramogi.